kendo kata corporates be watimo negi tije meke branding. Koro tijani nachako nokachake kaka ja ohala sie nachake kane ondika kasto nafwenyo ni pesa mane ayudo ne okrom dwarona. Koro nachako manyo pesa machielo to nachake yo mar ohala na usoga ka atiyogo kinyi 8 to 5 karomo godhiambo ta uso. Koro na usoga online e Facebook. Nitie gik moko mana post nachako gi gik machalo kaka ponchos ndalogo mano ne niga 2017 nachako uso ponchos manigi ankaranek manigi manentie fashion ndalogo. Koro ka nachako uso to ji mang'eny nochako penja binya losonwa hoodies binya losonwa t-shirt kasta fwenyo ni kar mondarifa gir jomoko tan machak timo tijeno. Koro nayudo ni gik mane ji dwaro ne ng'eny to nang'e kuma anyalo yudo gie. Koro kochopo iga mar 2021 bang' corona tafwenyo ni tija mar ohala ni miya pesa molo pesa mondika godo. Koro naamua ni awe tich mondiki adonje ohala full time. Emomiyo kawuono unena e duka na kae e kuma koratie. Koro tijni oken tich ma tek ahinya. Ji mang'eny wacho ni ohala tek to mana adier nyaka ibed gi dho ngere luonge ni thick skin. To koro an gi mokonya skills man godo meke communications natimo communication and public relations. Koro ang'e wuoyo gi ji, ang'e kaka ng'ato nyalo timo marketing. Anya wacho ni mane gi mokonya ahinya e tijani. Tie nyaka soft skills ma ng'ato nyaka bed godo. Koro tijni kana chake naonge gi gimoluongo ni capital. Nachako ni nang'e ng'ama uso ponchos kaka nawacho cha. Koro nadhi akawo ponchos ire ta market profit na akano. Koro kamane kaka nachako tayudo pesa. Koro profit na ni kana asekano tema koro achako ng'iyo godo stock matin makoro sani an gi nyaka machines. Mondo mi chako ohala kamara ni mayo ohala mayot ma joma tindo nyalo timo nikech gik moko bechgi ok ni malo ahinya, gin gik ma affordable to gin locally available be. Koro tija ina matimo kaka mar printing and branding ni ka ng'ato dwaro chake, most of these things gin available locally. Nyaka itim gima luongo ni market research, nyaka ibed gi ing'e ni customers gi gin jomage. An kaka anasefwenyo ni customers ga gin corporates, ang'e gik ma jo corporate dwaro mostly. Koro mo gimoro December kama gidwaro ga gift items, kora package ne giga gifts gi kaka gidwaro madhine corporates. Kechana neno ni ohala ber moloyo tich mondiki nikech sani ka ng'ena dwaro pesa kata ka dwaro 1 million ang'eni ka loso ne skunde adek taseyudo pesa no. Unlike kondika ing'eng'e ni salary ni cha eminyalo. Koro ohala ber kabisa nikech inyalo yudo kaka iloso the amount of money midwaro kendo ng'eyo gik midwaro. Challenges kata midhiero mwayudo e tijni ng'eny. Mokwongo sami chako ohala ntiere wede kod osiepe mong'eyo ni in gi pesa sate. Koro kata kikono gi ni pesa onge gikawi ka jaricho. Mar ariyo gidwaro gik moko gowi, kisewiyo gi ok gichul, ng'eni mano be duoko ohala piny. Mar adek ntiere customers ma kiseuso negi to ntiere at least deposit monego gichul. Kiseoro negi gik moko tiyudo ka ok gidwa chuli pesa modong cha. Koro mano miyo ohala dok ga piny. Koro mago kukru kakranya luongo kamano mwakalega kaka jo ohala. Nenga madwa timo ohala kata ng'ama osechako ohala to dwa weyo, sani wanyawacho ni economy, waneno kaka economy ok terwa maber, taxes mwachulo ng'eny kaka jo ohala matin. Ung'e kaka sani one town kae idwa chulo fire, idwa chulo rent, idwa chulo business permit, jo fire are on your neck. Koro gik mwachulo gi miyo jo ohala mang'eny dwa ni gilor. San gima nyawacho ni kiku give up piyo. Gik mabeyo biro mbele. Koro the first thing nyaki grow thick skin. Olonge ni resilience. Ng'ato nokona ni resilience is a muscle that must be built. To ka inja ohala nyaki bed gi ng'ama nigi sinani, ng'ama chunye okol piyo, iendelea tiyo nikech business takes time to be built. Ananacho ni it took me 6 years to build my brand. Koro mondo mi ohala odhi nyime kata kionge kata kise retire, one lesson mwanyalo yudo en kuom jo waindi. Wainde wafwenyo ni sama gitimo ohala tiyudo ka nyithindgi ni kanyo. Mane gima atemo ng'iso jowa ni wambe an pod onge nyithindo but ka yudo gi kuma biashara nantiere ni achako puonjo gi chon kaka
ji nyalo bargain ka kwa the boardroom. How do you make those boardroom deals? Sama ji uso nyaka ginge kaki wuoyo gi customers maka gitieko school ni giyudo ka ginya chako tijno, kendo systems have to be put in place. Wangeni accountant timo tijni, receptionist timo tijni, marketing timo tich makama. Koro nyaka waket systems. Nyithindo be nyaka wachak puonjo ka gitindo makoro kwa samocho poni wa retire waonge to gine magi take over biashara, kendo I make sure ni ipogo gi in ma idhi timo kama makoro onge dhao. Koro samaji dongo to kionge nyithindo inyalo keto jotije gi, nyaka ibed gi jok moko migeno mingeni ka onge to ginya timo na ohala, nikech ohala ber madhi nyime kata kionge. Samoro idhie ituo kata idhie trip moro to ohala nyaka dhi nyime. Koro nyaka waket systems in place ma the business can work even if you're not there. Kuom higni masetimo ohala, nitie gik moko mase learn ma adwa nyiso uni imbe kopo ni timo ohala kata kipango ni nya timo ohala tibed kin go. Mokuongo wacho gimoro miluongo ni tenders. Tinde ji tedwa rono bed gi tenderpreneurs kata gi tenders madongo. Mano is possible, nitie jok ma genuine but nyaki follow the right procedures. Kik ngato wuondi ni dwa mi tender and yet you are not pre-qualified. Mane gi manalan kech kana chako nawe ni anya yudo tich. Koro joboko nyanya wuondi ni miwa pesa wadhi mi tender, gichamo pesa ni kasto okay yud tender no. Koka later on I learned ni there's a process. Mondo mi ngato mi tender nyaki bed pre-qualified with that organization. Jere documents manyaki fill. Koro mane matemo ngiso jowa kik mi ngato pesa ni mi tender. Follow the right procedure, fill the pre-qualification documents, you'll get a letter, an award letter mangiso ni koro organization no nyami tender. Mara rio and financial discipline. Pesa ohala oken pesa ni. Kik bed ni kawuono kiyuda pesa nini idi sedhi Dubai idwa chako idhi chakibayo kasto kiduogo ichako from zero. Financial discipline ber kabisa. Mane akwongo yudo pesa nan excited apogo ne nyithindwa ngata kwonga oro ne pesa. The next job ka yudo pesa onge ichako from zero. Koro gima nyaka wangen financial discipline, watigi pesa maber. Kiyudo pesa ohala oken pesa ni ikete kanyo mondo obio medi stock katong'iu ni gik ma ionge godo. Koro ohala kae ana wuoyo gi joma tindo nikech an ng'ama tin. Nachako ka atin. The first thing bede gi mentors. Who do you look up to? Nyaki ingi ngata chiel, especially manyo locally, weri gi jok man loka. Manya ngata chiel ma is around here. Minya wacho ni an agombo bet ka ja ohala ni kata agombo bet ka ngani. And then you inyalo follow their social medias. Ang'iyo ga this South African miluongo ni Vusi Thembekwayo. Every day ka chiwo nyaka soma nena which advice is he giving on business, because he has very good advice on business and what somebody can do. Koro kaka joma tindo gima temoga wacho ni nyaka wange skills ma wan godo. Jite ok nyatimo ohala but wanya chako gi gima wan go. Samoro janyuol ni onge kata gi school fee. It's not the end of the road. Inya chako kata gi uso mandasi, inya kao pocket money ni. Gima giso ga ngien kata list ni kanyo kwa ji 100 bob, 100 bob, you'd 1000. Ngeo tong boil chakuso. There's something that you can always do with your skills and even with the ideas that you have. Tokopo ni onge go, you can come together, uteam up, utim gimoro manya konyo u donje timbe manjore. Koro an gimanya gombo ngiso nyithindo matindo ni it is possible. Gimanya wacho sanine nyithindo matindo, anya wacho ni wan gi advantage maduong'. Kwa dwaro pesa kochopo korka loans mi ichiwo ji kata ki register gi agpo. Anya wacho ni an agpo konya, cause if I'm doing a government tender, because I have an agpo, I registered as a youth and also as a woman. Pesa inte kaka imi ya percentage kapo kichako at least a deposit kinda majo moko kuyudi. Koro kaka nyithindo manyiri sani wan gi advantage over the men, and we should take advantage of these things mwa yudo sani in the age of the gender equity and equality thing. Koro kaka nyithindo manyiri sani ntie pesa mang'enya, ntiere a lot of NGOs, several NGOs mamiyo nyithindo manyiri pesa mar chako ohala kata anything magidwaro. So right now gimanya giso nyithindo manyiri magenya timo. Climate change has a lot of money currently because everybody is now looking at climate change. Koro katan ohala ni ate mongio what products am I making moketh environment, kata gik moko matiyo nyaka tigi gik ma oketh environment, and there's also something good that comes out of that. Koro ka itemo paro giminyalo timo sani, chakne organization ni moro matin that deals with climate change, keturu jiyo chak plant trees,
and you can get something from it. Koro ano handani anyawacho ni social media osekonya hinya kudwara kudhi Facebook, kudhi TikTok, kudhi Twitter kata X, kudhi yuda kaka Julian's Collection kanye ma unyalo place your orders kata number na benti kanyonya kamar WhatsApp. Number na mar simu en 0711 722 801 Julian's Collection. Bang' tieko tiegruok mar twang'o lewni nyakora Mgajwa, Joseph Otieno ne obedo kod gombo mar chako ohande owuon. Kata kamano, mane ok onyalore ne nikech onge mar omenda. Ne giwinjore gosiepne moro mane gisomo godo mondo mi gikan siling 50 pile ka pile. Omenda manoromo siling 10,018 bang' higa achiel. Nochako ohande kendo ong'iyo charan ka nyaka sani ohala ne osedongore kendo ndiko ji bura e tich. Ne walime kare mar ohala kendo goyo kode mbaka e yo machal kod ma. Ani nyinga ilonga ni Joseph Otieno, dala kuchao kugenya, Ugunja, Ambira e gweng' mae dala. Koro Mombasa ka asebedo higini 8 kae, to an area mar Digo Road Mombasa, atwango Talab Center, first floor, room 9. Atiyo tij twengo, atwango lewni mek arus, lewni mek corporates, lewni meku ngata lao le mag nyithindo mag joma dongo lao mora midoro rwako ibedo free biro atwango ni langa maber. Ngata ma gombo hero ama ngama poko paro gima nyalo timo to nigu hero mar nanga ngata mong'iew lao anyalo advice mondo donje tijni nikech tijni en tich maber to market duong. Dhano rwako lao pile nikech lao en basic need. Koro kidonji lao ni ting'e gimitimo as long as en biashara kaka machielo, as long as customer make satisfied game digoyo kod gima ber ingeni ohala gima tek kaka tijwa matweng'oni in gik moko ma ng'eny mondo obedi ng'eyo. Ing'eyo handle customer, mano customer service, ing'eyo tich maber, itiyo. Koro kiseng'eyo gigo te kodonjo karachiel to tich biro bedo mayot kuomi. Inyalo bedo ni ng'eyo tich tweng'o lakini wuoyo mari kod ji rach. So sami wuoyo gi ji rach, sami kia duoko ng'ati, ng'en nyaki ng'e kaki luongo jogi nikech nyaki sweet talk customers yaka kinyalo biro iri. Lakini kionge gi chuny moro ko biro kodi ni kuot kuome kama nyalo biro kata tongo lao kuomi onge. So apart from ng'eyo lao, mokwongo nyaki ng'e lao. Kiseng'eyo lao mano gima mokwongo. Kiseng'eyo lao, mar ariyo nyaki ng'e tich maber. Ing'eyo gimidwaro timo, itimo kod standard madwarore. Mar adek en ng'ato midwaro uso neni. Bed friendly kode. Ilongo ni customer care jomoko nonge kamano. Bed friendly kode kaki wuoyo kode, kaki advice nikech nyaki koking'eyo nanga onge yo minyalo advice go. Kobedo no ng'eyo mohingi ting'en kendo loe. In manyaki ng'eye, manyaki advice. Nikech korwako mopogre dong ng'ato dhi penjen, to ng'amo twang'o ni mae. Dong neno kama ni ketho tich. To korwako maber, ng'ato penjen, ng'amo twang'o ni adwa dhi ire. That's the way kaki biro yudo tich to kaka mane biro panuka. So ng'ama ngata manyalo dwaro tijini anyalo ng'ise mondo donji tijini nikech tijini ni market maduong'. Market base mare duong' sana. Kata wan seche moko funde mang'eny tamo mana tich lakini tich no nitie. Kata ng'ama manyalo dwaro nyalo donjo mondo puonjere oti. Nanga kaka mae gin make occasions kaka make nyombo moko ng'ato dwaro dhi go arus, dwaro dhi go reception. Koro magi watiyo gi lace to wa mix kod nitiere stiff net, nitiere organza, nitiere satin, and then nitiere light laces, mag body laces mwatiyo go bende. Koro magi sana rate ga kocha ko 8,000 kadhi mbele kalure gi kitambara mwatiyo go mar lace. Nikech lace gi kaka ng'isi mokwongo ni gin gi bei mopogore kalure kod texture kod quality mare. Koro samibiro advice to wakonyo watemo ng'iyo budget mari, koro watemo ng'iyo gima chopo gi budget mari tiyud gima ber. Kae wan kod suit kama kero rwako mapiny, magi gin counter suits. Magi bende gin gi nengo mopogore kalure gi kitamba. Nitiere mare chakore 6,000, the lowest you can get. Nitiere mag 10,000, to nitiere kadhi mbele nyaka 20,000 kalure gi kitamba. Koro watemo advice, watemo ng'iyo material madonjo gi weather wa maro Mombasa kae.
kech Mombasa ka okinyal tongo law mapek maul itema bit soft fabric kod gima fitting ma suit customer ma nyalo donjo go maber kalure go occasion modoro tiyo go. Handles and gi Facebook and Jose Kijiji Designs, Instagram and Jose Kijiji. Eminyalo yudo designs Leonis. My come here chance and mana expand. A mar and man expand to me kata mondo a chop maybe level mari PZ. Mane ye mara. So nge teach moro manyalo tiyo. Kech mai teach mang'eyo to me teach mahero to me malonye. Koro afadhali amed chance midwa miya no omiya monda panua. Monda dik joma ng'eny mondo tich omedre monda open up market obed maduong'. Challenge maru material kod guchumi kakodhi o affectwa. Nikech iyudo ng'ato kane dwaro timo arus dwe mar 12 ochako preparation dwe mar 9 mapar. Koro chop dwe mar ibie bei kapok ochopo kada dwe mar 8. Ng'echop mar 9 nengo oseidho. Koro mondo idogi winjiri kode bedo matek nikech understanding mare to be oseketiwa budget mare bedo matek. Koro wan gi challenge lakini watemo mana wuoyo kodgi. Chuno kata wabende wa punguza karo matin at least mondo wa chip in nikech jogi gin customers misebedo kitiyo go kwa muda. Bookkeeping nyakitimi ohala mora mora ko kitimo kicking okibing'eyo kakitiyo. Ibobedo ni tia to onge gimitimo onge growth ma in go nikech bookkeeping en mare kod konyi go growth ng'iane dweni atiyo ang'o matimo ang'o maloso adhi asara adhiyo achulo jogo nikech ibiro yudo ni tiyo tichulo ji to onge gimiyudo idich lakini gimitimo onge so mano gima nyaka ibed godo. Alafu kae joma customer meko motiyo go sana gin joma mon gi joma chuo. Alafu wan gi seasons kae. Wan gi seasons mek arus sana Mombasa nikech ng'en tiere Waislam bende. Koro Waislam watongo ni gi kinde gi le parus. Joma kae sana arus watimo dwe mar 4 dwe mar 8 gi dwe mar 12. Mano wan gi pika kaka sani warieyo kuom ji arus. Makata sani an gi jomoko mabiro ng'iyo lepgi mek arus kae. Mwadi kwa timo nigi preparations mek December. Nye tich mora mihero, mitimo tihero, gi mitimo. Ndio okada wacho no onge changamoto bentiere. But ngeo sa mora mihero gi mitimo, to gino biro bedo mayot kuom mitimo. Kana chake anyalo paro ne an gosiepna moro ilongo ni James Ochieng. Ne wan kode somewhere mane watiyo. Koro ne wa save nikech ne waonge pesa machako. Koro ne waamua mondo wa save pile siling 50. Koro siling 50 kabich ni wa save higa mangima. So the end of the year my friend James ne 18,000 abena 18,000. So the 18,000 ni emana medo gi pesa moko mane ido kase save be mamedo wanyio go machine ema yao go tich kinde go kachako. Koro James ni no medo motivator. Koro be no yao tije obe otwengo en area mana Kuru ana biro Mombasa kae. Koro kamane kaka ne yao tich to wan maber. Berma masene no tijini ng'eny ikeso ka kos gi machamo an gi nyithindo mapuonjo madhi e school mabedo maber joga gende bende ntiere gima omiya ma konya ma flip go uncomfortable kod to kendo ahero gima timo. Kinyalo manya yor sim an gi namba na mar sim en 0700770926 and based Mombasa Digo Road just next to Konzi Mosque TM Skiti milongo ni Konzi kapo kichopo posta kichopo around there just call me and building ni longo ni Talab Center first floor room 9. Wakao yo machoke chendo ni maro hala gi mwandu nyakora mgajwa kata kamano kawa duogo wa manyoni jao hala wa marjoma kikidhi mabor. Kao siep motegno kod johort moerore ritore. Yako che. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge.
Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwab wene musajaka dala. Justice for Odi. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mga jwang'e chendo wa mar ohala gi mwandu. En mor mara ni podi kete mane chendo ni wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E kaunti ma Kisumu waromo kod nyaluo manodongo e kind yawuowi e familia margi. Mano miyo ohero timo tije ahinya mago mitimo gi joma chuo. Nopuonjore timo tich mar welding kata wang'o chumbe koloso go mwandu. Ohala manyaka sani osemiyo yawo bedene kendo ochopo go dwaro mage mag omenda. Nyakora mga jwang' Dorin Adhiambo Odua en ja ohala wa mar juma. Nyinga Dorin Adhiambo Jing, anyanya katika dianga, atedo game, an mama, an dako. Atimo ohala mar welding, to tich mar welding atimo nikech ahero. Ohala mar welding nachako higa mar 2012. Te nyaka sani Nyasaye osetimonwa ng'wono ma wan gi branches adek. Branches adek wagi mokwongo yudore e dala mar airport, opposite airport, e tie hewa tele oxygen hub. Ohala wa mar ariyo yudore next to Toyota Kenya, that is Nyamasaria, Kisumu Nairobi Road. Ohala wa mar adek yudore Elgon opposite Kibo Steel Mill. Kana dongo to nahero gigo ma joma chuo timo. Nikech naneno ka gitimo gi to ok gitimre e kiwango ma onego bed ni timogi. Omiyo nadonjo ohala ni mondo mi ang'i anena tanyalo timore mopogore nade gi joma chuo. Emomiyo na ajoin ohala ni. Kanyalo wacho ni nitiere capital amount manyalo wacho ni nachako matin tasebet kadongo. Kana ayudo giramo matin tanyiewo machine takano, anyiewo grinder kano. Kana wuok tachako marketing, ayudo wateja, to kamane kaka sedongora magike kama gike. Midhiero mwaneno mokwongo en mar material, nikech material ok constant. Sama material no beche oidho chuni ni imed bei ne customer. Pa customers matin ma biro elewa kodi ni bei oidho. Midhiero mar ariyo en mar jotich. Jotich onyalo biro kawuono, kiny en ng'ama dhi. Midhiero mar adek en kuonde mwatiye, kaka watiye bath ndara, nitiere muko ma koni gi koni ma kaunti osebedo katimonwa, koro en midhiero mar bet kamoro achiel. Weche mwa sepuonjore achiel kuom gi en ni mine nyalo, to ohala mora mora en commitment. To ohala mora mora kichako to nyaka ibed gi short term vision gi long term vision. Idwa nenori kanye kiny. To kiwuok ni idwa timo ohala ni bora ok ibet e ot, ohala no ok bi konyi. Kikitim ohala nikech ng'ato timo tinene kodhi maber. Timo ohala mineno kinyalo timo ma kiny lok ngimani. Ting miyori vision ni kiny adwa nenora kiwango mane. Like an gi vision ni kiny adwa nenora e showroom ka gika gi aketo e ot moro ma ji biro to kiyuda bath ndara. Iyuda i ot ma agero manyalo betie. Kapok itimo ohand welding, to tim research. Ming'eni tang'o ma trend kawuono, gik mage miloso manyasani, gik mage ma kiny. Omiyo en ohala ma odhi gi kaka ndalo dhi. Nyaki hikri ne change ma everyday. Kapok ichako hand welding to nyaki ng'e ni idwa time kama chal nade. To clients mane mi target. Omiyo ohala nyalo chako kamoro amora. Nikech kata wan kuond ma wantiere gi ne gin mana bunge. Kiseikori ni idwa chako, kikirit ni lekni no pod okaw time. Dhi mondo itim gima chunyi osegombo ni idwa timo. To kikitime ni idwa piem gi ng'ato. Time ni mondo mi ogeri olok ngimani makiny. Nambni mawa mag simo en 07 27 91 8.
3-4 kata 0-7-2-2-4-9-1. Makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu en geno mar nyakora magajuang ni medo puonj makare kotendo gi mago mwamanyonye chenro ni mar ohala gi mwandu tudiko da kendo jima manyien eseche makama wamed goyo mbaka mago makelo dongruok kaka oganda luo oriti masane nyinga Lydia okay.